and contemporary issues into the curriculum is a very good intervention. Manakamano kawadhi weche mamoko en ni tuke mag nus final mag Chapa Dimba ochakore ayanga e lap ma Moi Stadium e kaonti ma Kisumu ka timbe aboro biro manyo otiko mag finals mibiro tugi odiechieng' ma kiny. Wadhi achiel kachiel nyaka chuny boma ma Kisumu kendo watudore gi jafwambo marwa James Opondo. Opondo, thuolo en mari miwane weche madhi nyime Chapa Dimba. James Opondo, in gi thuolo dhi nyime miwane ler mar weche mag Chapa Dimba Kisumu. Opondo, asemi thuolo mondo inyiswa ne kaka tuke mag Chapa Dimba dhi nyime e kaonti ma Kisumu. James. Erokamano Milton ochieng' ka intere studios mago mantiere Nairobi. Abiro ni achiel kachiel kowuok e lap ma Kisumu kama tuke mag Safaricom Chapa Dimba finals mag gwenge ma Nyanza ochakore okinyi ma kawuono ka tuke ariyo osetugi ka tugo mar ariyo sani dhi nyime nyaka Migago. Tugo mokwongo ne en tugo mar nyiri kama tugo nono wuok gol achiel kuom nono ka joloch ma bro wuok e odiechieng' ma kawuono e tuke gi mag nus finals bro dhi e finals ni bro bagi odiechieng' ma kiny e labni ma Moi Stadium e chuny boma ma Kisumu. Nyaka Migago ka kineno gi sani tugo madhi nyime nyaka Migago en tugo ma ochiegni mana rumo ka en tugo mantiere kind Awendo Academy mawuok e kaunti ma Migori ka gitugo e team mar St Peters Wagai ka wuok e kaunti ma Siaya. Tugo mokwongo ka nanyisi nyaka Migago ni team mar Victoria Sports Academy mawuok e kaunti ma Siaya no oloyo Agenga Girls mawuok e kaunti ma Migori gol achiel kuom nono e tuke gi mag Chapa Dimba mosere gi kambi tudruok mar Safaricom ka gol no makende no logi jatugo Sharon Anyango manomiyo team mar Victoria Sports Academy loch ma koro tero gi e tielo mar finals mibro bagi odiechieng' ma kiny ka tugoni ma koro ochiegni rumo. Nyaka Migago Awendo Academy nitiere mbele gonde ariyo kuom achiel team no mawuok e kaunti ma Migori ka gitugo gi team mar St Peters Wagai. Wasebedo kwa go touch kae nyaka Migago kendo wasebedo kwa kelo ni weche gi mag Chapa Dimba e gwenge gi ma Nyanza ka tugo bende mabiro pod dong tuke ariyo ma tugo achiel mar yowuoyi gi tugo achiel mar nyiri ka joloch nyaka Migago odiechieng' ma kiny bro yudo omenda mar shillings 250 ka jogo mabro tieko thuolo mar ariyo bro yudo omenda maromo shillings 150 ka finals duto nyaka Migago nikech magi tuke mibago e kor gwenge duto kata na regions kata na provinces machon nyaka Migago ka joloch mawuok e gwenge gi ing'iyo gwenge ma Homaro kaka gwenge mag Nyanza gwenge mag Western duto bro chokre kamoro achiel e county ma Mombasa kama gibro tuke mag finals nyaka Migago ka joloch bro wuok gi omenda maromo $1,000,000. Kambi matudruok mar Safaricom nyaka Migago miyo johera mantiere e alap ka thuolo mar yudo mich mopogore opogore ka bende gikelo weche mag thieth ma ibro tim kae nyaka Migago bende ka ngochopo godhiambo nyaka Migago wan kod min jake ka achiel kod Elisha Toto gere mabro go thum ka maratari kendo bro miyo ji thuolo mar winjo thum ka bende kambini mar Safaricom wacho ni gigo maging'iyo sana kata gigo magibro bedo ka geluwo en weche mag base ng'iyo videos machieko ma itiyogo e mbui ka achiel kod simbe michulo mos nyaka Migago ka achiel gi pochi la biashara ma en gino ma jo ohala tiyogo e yore gi mag ohala kichulo gi godo ka achiel kod weche mag tunukiwa mago weche mi itiyogo e nyiewo mbui kambi mar Safaricom kotudre gi wechego mag tiego weche mag timo ohala e mbui kinyalo tiyo gi *444# *444# nyaka Migago kaka wabro bedo kwa kelo ni weche gi Milton ang'eyo ni kitiko kati bro donjo e chenro mar paw tuke bende wabro bedo kwa goyo mbaka
gi Tony Onyango ma en achiel kuom jogo mochung' ne weche mag Chapa Dimba e kambini mar Safaricom. Aduogo kuomi Milton Ochieng idhi mbele kod weche manyien ka ngochopo saa 8:30 wabudu kendo wakeloni wechegi mag Chapa Dimba chenro mar paw tuke nyakor Mugajwang. Milton kiwila to thuolo aweni. Erokamana inya japicha achiel ka achiel kowuok e kaunti ma Kisumo. Mano James Opondo japicha kaleronwa weche mag tuke mag Chapa Dimba kaka dhi nyime gi e thuoloni. Aneno ka ote moko medo donjonwa